Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kapod ntiere weche motenore kod kodh ajiki Emmanuel Nino en ni moko kuom riwruoge ma ok mag piny owacho koro kawo piny owacho mondo mi oriw gi lwede timo ikruok e skunde nyato manie kuonde dak ma yutogi ni piny motelone koth maduong' mar El Nino. Riwruok ma okal man mar Kea masani wacho ni chenro mag reso ratiro mag nyithindo matindo midendo ni Smile na Toto yango ni pek nitie nyithindo matindo e skunde mag nasari ni mar moko kuom gi yudo pek mar dhi nyime gi somo e kinde ma koth mapek ma igeno ni biro chwe. Kotelni gi jalony e weche mag somo Maureen Okal jokanyo machwalo chenro ma Smile na Toto ne skunde nyithindo ma Joash Olume kar chieng' bura ma Kibra e bura Nairobi kama ne gitere kony ne nyithindo mondo yud gigo mabiro konyogi e geng'ruok e kinde ma koth mapek biro bedo ka chwe. Tend skundno bende opoyo okenge mag riwruogego keto mar chwalo gambut, sweta kod mwandu moko ne jopuonjre mondo mi gigeng're go e kinde koth. Skunde ma Kibra pod nigi ywak e wi chal marach mar alwora margi mar somo. Imagine ni koth kochwe to nyathi wuotho e sewage ma no burst. Ingeni Kibera kata Lang'ata sewage margi is not okni kare. Koro nyathi wuothe iye kanyo samoro koth ochwe mang'eny ogore piny e pigno to en pi ma otimo chilo picho. Ni El Nino biro osenyiswa magi gin preparation mitigation measures monego beni koro sani e sirikal ng'iyo ma skunde okowe oko and especially for nyithindwa matindo tindo gieki. Care have donated gumboots for our learners in preparation for the El Nino that is coming soon. They have also donated sweaters for our learners and water bottles. We have very few toilets and it is so much congested. When it comes to rain, it will be even blocked and it will flood all over and it will be very risky for the health of our learners. So I want to request our government if they could do something about the sewer line so that in case it rains, it doesn't overflow